sikuku ema kuo medore. To wang'e ni ndalo mag sikuku ema ji bende wuok kata Nairobi kaka duogo pacho e kaunti ma Kisumu kaachiel kod gwenge mamoko. To luoro ma kamano nyalo miyo jomoko koro ok bi kuro, to mana kaka iwacho nyalo duoko piny uchumi ma Kisumu. Ten kaunti ma Kisumu kod sirikal mamalo timo ang'o mar jiwo arita e kaunti ma Kisumu kwatieko Iska? Waseneno ka county commissioner no wuok matek ka wacho kaka gik moko nego tim, wacho arita ma Kisumu. To giriwre nyaka gi jotela, neno ka MPs bende lose, nyaka governor bende, office mar governor bende lose. So mano nyiso ni nyaka warang kaka waketo oversight committees, police oversight committees ma jiwre mondo warang kaka warito piny. Koro National Police Service nego riwre gi jok mani piny mondo kata kipuonjo ji kata laini mar duoko wach. Koro nego waket kata laini moro ma kineno gimoro to inyalo oro kata SMS ni gimoro timre ka. To response nego beni en mapiyo, ok en ma koro irito ma nyaka ng'ato muonji. Koro gik machal kamago to nyaka timre sani nikech kako gik moko ng'eny. To nego bedni reporting ni kata ko wachi nego bedni warango ni ng'ato nyalo donjo omak ng'ato e court. Mok waneno kendo ni court ni bende kata koter ng'ato to kes gi bende lal ma ng'ato ok dhi e jela. Mane miyo jogo ma jokuoye ma joricho thuon ma gibotimo gik ma gidwaro kabisa. Koro security kata kochako koda to nitie jok michulo mondo rang aritawa. Mano National Police Service. Walose gi National Police Service mondo watim more patrol, but warang kaka criminal gangs bende igolo mondo omak kata jok mamiyo criminal gangs gi jiwo ma gi recruit nyaka nyithindo mamiyo tinde Kisumu nyathi matin nyalo moji nikech ok nyal paro ni en nyathi matin botimo ni gimoro, to gen nyithindo ma jok maricho. Koro warang mano, jonyuol bende orang ka nyathini bende ntiere ok inyal rite, ntiere nyaka rehabilitation centers ma wadhi motimo mondo